Sirkal koro yango ni onge matek e chenro mar somo mag jopuonjre ma odonjo e gred mar 9 higani. Ma kata obedo ni nenore ni ikruok chutho pok obedo makare e thoth skunde mag piny owacho ma pacho kae. Koloso e kinde limo skund primar ma Thika Road, jagoro mongirore e migawo mar somo Belio Kipsang olero ni sirkal osetieko gedo mar kilese 10,500 ka 500 modong idhi tieki e thuolo matin ne dwe achiel mabiro. Kipsang bende olero ni buge mag somo osechopo e skunde duto mak mana mago mane ok oyudo koyepo e kinde mane ipogo buge. Skunde oyaw ayanga kawuono ne chakruok mar tam mokwongo mar higani. We said we are going to have short-term mitigating solutions to be able to give us time to finalize on any school that we are putting up a classroom. And some of the mitigating factors is, as you have said, where we might be consolidating on classrooms, there will be congestion for a short while, which is going to support us. In some situations, even where the congestions may not allow, we can have a multi-shift within the time, where when there is a class that is having outdoor activities, then within that time, another group can be optimizing on the classroom. So that within this short time of the next 30 days, we make sure that we don't disrupt learning.